Daniel Orogo, be aneno ka Daniel Orogo buonjo matin e kinde miloso. Daniel Orogo in korka kori, waseneno seyo mathoth ma bende ichwalo ne doho. Sirkal wacho ni ero sani koro doho chungo chenro magwa. Ang'o momiyo uchungo chenro magwa? To kata kamano doho bende mang'ado ga bura ni ponono chenro ma kamago koluwore kod chik mane momiyo watiyo. Ponono sirkal bende dwa mako doho mafuanda mar mondo mi doho beda ni kalo chike magi kata gigo magi dwaro nyalodia. Erokamano, kendo amor gi paro ma nyamera Lavendo Jala okelo mbele ka kowacho ni nitie 3 arms government ka ma independent, kendo constitution omedo gi arms moko, kendo nitie arms meg government ma be keto government tesre yore mopogore opogore. Mane spirit ma demokrasia ma Kenya ka. Joyce akwongo kawacho ni nitie cases manoyal mang'eny majingore mi sirkal teko. Mokwongo kaka ni wacho ne nitie ruling manotime Supreme Court. Kata kapok wachope Supreme Court, Joyce, ndalo mane jatend piny masani ne jalup jatend piny Uhuru Kenyatta, ne nitie bura moro manoyal mar BBI. Nochak yale cases kobiro e court, High Court, kendo dhie Court of Appeal, kendo dhie Supreme Court. To paro moro nochwal BBI kama ne wacho ni doho nyaka koro sani bed gi time frame mar yalo cases. Aparo mano ne paro manoket maber. Tiyudo ka jalup piny masani en jatend piny nomor ahinya kowacho ni gima doho rule no nen gima ber, kendo ji noyie ni doho is an independent, kendo no rule gima ber. Ka wabiro bang' election kanyo petition be no rule maber, kendo ji sirkal Kenya Kwanza no mor gi ruling manotim kane Supreme Court owacho ni gin independent. Aseneno paro mopogre opogre kichwalo mbele, kendo okamor gi seyo Supreme Court. Design ma giseyo Supreme Court oken gima ber. Kineno ka jomanie kiwango ma malo nyalo chung piny, kendo nyalo chung kamoro kawacho ni an kaka jalup jatend japiny ase file petition against one judge. Ingen oken gima rach, lakini ki chung malo kama jintie tiwacho ni judge ni no rule a case ni oken kita case mar national interest in case mari, kendicha iwacho ni idhi file petition e JSC. Mano is constitutional, mano gima ber. Lakini gik madhi gi katiba, jomanie sirkal man gi positions madito madongo gi okoripo bed ni vilify. Gima jongere wacho ni vilify the court, a public opinion. Achung kenda wacho ni jopiny oripo bed sani ka chung kendo nie bang' doho, nikech kakise wacho ni doho e the custodian ma constitution. Kaweyo ni doho iseyo kendo jo siasa donjo ka gi makamen gi doho, okwadhi yudo ruling maber. Kendo gisewacho ni precedence mikawoga ni executive asewacho nyore platform kawacho ni aseneno ni mirima masani nitie government en mirima ni negise kao bunge magikeo mafuanda. Sani gitemo Supreme Court otamogi. Koro ineno ka en mirima makoro igolo mbele jopiny ni doho nitie corruption. Of course, there could be lawyers moko kata litigants moko ma gin corrupt iye ka. Lakini procedures wana democratic nation. JSC emomi task mar weche doho okbed iyale public opinion. Itero mbele JSC. Iwacho kanyo makare ahinya. Wawinja ne Tabitha Ogutu bende. Tabitha, weche manyaka sani waneno e Kenya gin weche makata ponono